tutri kodwa achiel kachiel. Nyasi chomo Homa Bay, jotelo ting'reyo machal nade, en kinde mag join kwaya, wer mag puoch gi pak ne jatend piny, sani gin gi terms mopogore ma gilose, awinj pachi kapok aloko tangarango weche mamoko mantiere ma nok yudo thuolo mar gole pari. Erokamano ahinya. Mokwongo anyalo wacho ni en opportunity maber kabisa nikech gino kidhi time Homa Bay, an arango ja boda man Homa Bay. Aneno ka ja boda malosonga kata siling 500 odiochieng', samoro odiochieng'. Sani nyaka preparations ne chakre, en ja boda ma samoro nyalo dhi ot kata gi siling 2,000 kata 3,000. Mano pesa ma kapo ni en gi boda mochulo nga daily, at least obro chule for more than one day. Arango minewa kata jogo matimo ohala e dho nam maloko rech. Welo makoro biro Homa Bay gin welo mang'eny mowuok kuonde mamoko to gibro chamo rech. Definitely gibro loso pesa mohew kaka gisebedo nga ka giloso. Jogo man gi udi ma inyalo ninde, an gadiera ni udi sani opong' kendo ji oyudo pesa, and chances are high ni gichoro nengo malo kaluwore gi thuolo ma market bet oyudore ne wach celebrations madhi timore Homa Bay. Tewi mago duto agone baba erokamano kuom kawo thuolo ne to giriwore gi wuod got. To nikech gino aneno ka mokwongo miyo wakwe, to akwayo luowa mondo weche ila mikwedo mag go koko ne jotelo gi ai kabisa. To nikech jaluo bende wacho ni ng'ama guonye miguonyo. To kwa yudo thuolo ma jagot nyalo guonyo wagodo. Joluo nyaka wadembre kabisa mondo wakaw thuolo ni mondo wakompensate godo higni ma gino mosebayo wa nyaka na independent chakre. Gik mang'eny pok otimore gweng'wa kar kama kapo ni mae thuolo ma wanyalo yudo godo gik moko. An amor kabisa nikech sani kirango state lodge ma Homa Bay olosi. Kirango feeder roads ma Homa Bay gi lights dhi mbele. Kirango chiro mar rech iloso. Kirango airport iloso. Jaluo waranguru mwawach ni sama wana gi muda mathiste ma Homa Bay oyude gik malich machalo kama. Debet ni wan gi thuolo mwasetiyo gi sirikal kuom muda higni mwaseketho gode koro wachopo kanye. Kenda ka thuolo ni maduoko ne Mama Gladys Wanga erokamano kuom bolruok. Tewi mago duto ago erokamano maduong' ne wuod Kanyepir Dr. Raymond. Dr. Raymond wuoyi maber kabisa. Aparo my first time karado gi Dr. Raymond to nyisowa ni ajaluo to ng'ani omiya tich.